Boramo gi jwango ya ore kino machiegni cheno ni mar rupiny ma en nonro ma gazet ma koro wakil ka achiel kod nyawara Joyce Oduor ka wada nono gazet mar The Standard ka achiel kod mano mar Daily Nation. Joyce ya ore kino machiegni wantiere ka kod gazet ariyo Daily Nation kod mano mar The Standard ka pek mar wach mantiere ka gin weche go duto motenore kod yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 od bura iloro mano wach momi pek e Standard ka Daily Nation koni nitiere weche ma omi pek koro wacho ka ni gigo mane otimore tok yiero mokalo mano yiero mar 2017 sani koro duogo kendo koro iwacho kanyo ni koro giluwo mana Chebukati gigo mane otimore thuolo mokalo. Aneno ka Daily Nation okete ka ni jochiende mag tok yiero mar higa mar 2017 sani koro gichier giduogo gichieno ng'ato. Kendo ka koro nitiere jood bura ma koro tamore kata okwedo ahinya chike mane oketi madhi tayo yiero ka gik ma dongo ahinya mimiyo pek e gazet ma kamae mar Daily Nation wada mana range mapiyo piyo koro mokanyo sachiel twak mokwongo dhi chako okinyi ma kawuono Daily Nation kod mano mar The Standard wach mapek monya chako go en mane Joyce okinyi ma kawuono ka warange mana yomi paro ni jogi ne jo Standard nochiwo mana mar bunge ni loro od bura ayanga odiochieng' ma kawuono mane mano mi pek. Aparo ni Standard noneno ni omi wach ni loro od bura mar 12 omiyo pek kalure ni od bura ma kamano osebedo katiyo chakre mano kane tok yiero mar higa mar 2017 nyaka sani koro nyaka lor od bura kalure ni josiasa kata jotelo mantiere od bura kacha ma bende olap dhogi ndong' ne kombe mopogore opogore mag siasa kata mag telo e yiero maduong' ma higa ni nyaka migi thuolo mar mondo mi gin bende sani koro giwuogo ko ayanga gichak timo kisera mar ombulu to bende giloro od bura ma kamano kata kamano wach ni kati lore ayanga odiochieng' ma kawuono jogo mantiere od bura kacha mano moriwo jood bura ka achiel kod senators gibiro riwore e od bura kacha kuom thuolo mogik odiochieng' ma kawuono kendo iwacho ni ginyalo mana dok kapo ni speaker oluongo romo makende maponono nitiere wach moro maliet ahinya monego bed ni gitwake mano kende manyalo miyo gi thuolo mar dok kacha to ko oselor od bura kawuono. Aparo ni mae wach ma bende mipek kalore ni jopiny nyaka bed gi ng'eyo ni oselor od bura ponono koro nikech jopiny moko nyalo paro ni ang'o momi loro od bura iloro od bura mar mondo mi jotelo mantiere kacha obed gi lwasi makare mar timo kata kisera margi mar ombulu. Kamano Joyce wach mantiere mano emonyaranga ne kawuono gokinyi mano waranga ne gazet mar The Standard ma wadhi chako go kawuono gokinyi kamano wadarango kanyo ite mar 4 kod mano mar 5 kaka ono giloro weche gi nitiere gik moko makoro giweyo kapok gimulo kata ka dipo ni giloro gintiere paro mag chike mag gisebedo kacha bills mopogore opogore makoro nyaka sani nitie moko mapok gitieko kendo koro sani kata ka giloro en gimoro moda mana rango ni nyaka sani mano od bura mar 12 mano 12th parliament makoro kailore nitiere jotelo mopogore opogore makoro wadarango kae nitiere jogo mosebede od bura ni kuom thuolo malach ondegi kanyo kae neno kanyo Maina Kamanda nitiere kanyo mosetieko higni 20 mano osebede od bura higa 1997 kachiel kod Edan Keinan, Naomi Shaban, Jimmy Angwenyi, machielo bende Gideon Konchela mano donje od bura mano higa mar 2002 nyaka sani kosechopo higni 20 nitie jood bura mosekawe kanyo kama nigi Cecily Mbarire ma bende osetieko higni 20 benjo monyalo bedo ni wachako mana winjo odiochieng' manyocha en ng'ama osebede siasa e thuolo moro malach Aden Duale bende ndi kanyo Samuel Moroto higni 16 Duale osebede od bura kanyo higni 15 ka Victor Munyaka wan kanyo gi Francis Nganya, Jane Kihara mosebedo kanyo higni 15 bende kane gidonjo kanyo tok yiero mar 2002 jogi duto mantiere kanyo ineno ni ka giloro nitie moko kuom ma dhi duogi thuolo kendo mar duogi od bura koso moko dhi wacho ni koro kinde ochopo ni koro wawe jomoko bende odonji odhi nyime. Cleophas gima ng'eyo kata telo wawach ni telo en gima mit kendo telo ka ng'ato en jatelo
ok obed ga ni gi gombo ni koro owe tenge owene jomoko. Jogi kata neno jogo ma osebedo kata telo kuom higni 20. Ang'e ni moko kuom gi pod nitiere ng'wech kendo laro kombe mamoko. Kalure ni telo en gi akia ni telo en gino ma kosedonje rembi to koro oili ma kipara ni koro we awuogi abed tenge kika donje telo tiwinjo mana pono ni nyalo kata bedo matuo. Omiyo jogi te kata bedo ni gisebedo kuom higni mathoth e telo. Ang'e ni moko kuom gi chunygi to podi gombo ni odoge telo laro kombe mopogore opogore. Kata kamano gino ma jopiny onego bed ni ng'eyo. Jogo mosebedo e telo kuom higni mathoth gi onego bed ni inono machiegni rekod margi. Ka luore ni od bura nitiere migao mathoth kata tije mathoth ma jaod bura onego bed ni timo e od bura kacha. Jood bura gi gwenge ma gitelo ne jopiny e gwenge go onego bed ni bedo piny to range yo makare. Jaod bura wani ponono osetelonwa kuom higni kata 10 sani mano tok yiero mar higa mar 2013 nyaka sani. Ponono osebede telo kuom higni mathoth go. Be osekelo lokruok moro e yo makare makata koro kwadwa yiere kendo mar mondo mi odhi mbele kod timo lokruok makama. Kapok okelo lokruok moro amora to jopiny obed marieka oyier jatelo moko. To bende nitiere jood bura moko ma bende oler kanyo ma nobedo e bura e tielo mokwongo mano noyiergi e higa mar 2017. Kanyo wantiere kod Mohamed Ali, wantiere kod Charles Njagwa, wantiere kod Jafeth Mutai, Nelson Koech, Brighton Yegon, Eve Akinyi Obara, Gladys Sholei, Beatrice Konesa, Naisula Lesuda, Liliana Chiengogo, kachiel kod Charity Kathambi Chepkwony. Mago moko kuom jotelo ma bende no hango bedo e bura kuoma e tielo mokwongo. To moko kuom gi wasebedo ka wawinjo gi, moko kuom gi bende yiera od bura kacha to ginindo. Jopiny be seche moko inyalo paro ni noyiero jood bura moko. Kwoti ok adwa luongo nying jaod bura moro amora kalore ni jaod bura nyalo wacho ni pono na ketho nyinge. To nyaka ne yiergi ere idhi loro od bura to pok owinj duondgi, pok gichwalo twak moro amora od bura kacha. Pok wacho kata Mr. Speaker. Wacho ni iluongo gi ga e class ni backbenchers. Gibedo mana chien ka gidwa mani gibi onegi ni gichopo kacha mar mondo mi omigi omenda mabalang' mar chopo od bura kacha to duondgi tok winj. Jotelo makamage ma jopiny koro nego bed marie kapo ni in kaka japiny ni yiero jaod bura mari to nyaka nodhi od bura kacha. Pok iwinjo kata ka speaker luonge kaka speaker luongo ga jood bura moko ko wach ni ponono imbe din jaod bura tingisa ni Ms. Cleophas can you shut up en pok owinj kata kiluonge. Ok tame kata loso nikech ok olosi. Nyakora mga jwang mago ntiere kata gima nyaka ing'e bende ka od bura iloro ayango chieng' ma kawuono. Gima nitiere ni jogi pod dhi medo bedo jod bura nyaka chieng' ma oganda te dhi yudo thuolo mar chopo mano ka jod bura manyien osedonjo mano bang' yiero madhi timore dwe mar 8 bang' ka gisechamo muma e kaka gin bende gidhi yudo thuolo mar dhi rutaya ne jogo madhi bedo ni ok oyudo kombegi ka moko bende dhi nyime e kit sombgi osebedo ka chal nade. Gima ntiere ka nitiere jod bura 34 mantiere gi rang'iny mar sombgi ochopo mano mar PhD. Kiwacho kanyo ni 25 kuom gi osetieko PhD, sombgi mag PhD. Ka nitiere moko ma pod dhi nyime kod wechegi mag somo. Wacho ni 8 pod dhi nyime ka achiel kuom gi oyudo macha miluongo ni honorary. Mano mana mich moro momi gi tar somo mantiere thur kae. Ka 134 nitiere kod rang'iny no mar masters. Gin gi masters degree margi. Ka machielo bende 10 kuom gi nitiere gi degree ka 10 to degree 2. Mano ka jood bura maromo 140 nigi rang'iny mar diploma. Mago bende jood bura mantiere kanyo. Nitiere jogo mane oko mora ahinya gi wach moro ni nyaka ibed ni in gi degree e kaka idhi chung' kendo kilaro kom ma opogore. Mago chike ma bende nokiroko. Koro sani gintiere gi thuolo mar wuok oko kendo mar dhi laro kombegi kamoro amora ma gintiere. Kitemo mana rango e duond buche gipogore machalo nade e od bura. Mano iwacho kanyo ni bang' yiero mar 2017 duond bura mar Jubilee nigi kwan mathoth mag jood bura. Ka inango kanyo gintiere kanyo gi jood bura maromo 140. ODM ni kanyo
Wiper bentie kanyo, jogo mochung' kar kendgi kaachiel kod mano mar Amani National Congress bentiere kod ji 12. Taparo ni duond burano mar Jubilee notemo ahinya mar mondo mi gibed kod kwan jood bura mathoth e od bura mamalo kalure ni gin ema ne sirikal margi ema nokawo loch manotok yiero mar higa mar 2017. Kiwacho ni kapo ni duond bura obedo kod jood bura mathoth e od bura kacha to ponono kanitiere bills bigo ma sirikal mokawo loch dwaro kalo mapiyo od bura kacha to biro bedo kod yot kalure ni entiere kod kwan mamalo ahinya mar jood bura mantiere e od bura kacha. Ka wang'iyo Diembe noyudo 62, Wiper 19, Independent 13 kod ANC 12. Ka bende kata kopogore kod mano Cleophas, ka wang'iyo kwan mag joma mine kaachiel kod jogo mano mar joma chuo mosebedo e od bura kacha. Ka wang'iyo joma mine mane oyier e od bura kata jogo mano oyier e od bura, waneno ka nitiere jogo mano oyier mane gin 23, jogo mano gwel 5, ka nitiere jogo mochung'ne joma mine kata women representative e counties magin 47. Ka joma chuo mabende ne oyier wang'iyo kanyo ka nitiere 267 to jogo mano gwel gin 7. Nyaka sani wanyalo neno ni kwan joma chuo ne ng'eny ahinya e od bura kacha moyieri moloyo jogo mag joma mine. To mano bende manyalo konwa Joyce, wach mantiere mapek en ni biro mar devolution kata loch gwenge okonyo oganda ahinya nikech ka pen chike manyien nosekal e thur kamano mar higa 2010. Wach makende mantiere ni joma mine ne onge kod kwan mamalo e od bura. Kendo mane matigi miro ne affirmative action mane kelo kwan mag joma mine mantiere od bura mondo idh malo, miyo gi thuolo e county ka county mondo giyier jaod bura madhi chung' ne county no. Mano miyo joma mine maromo 47 yiero ka yiero osebedo ka wuok e county kendo kwan gi nitiere kacha. To gintiere gi ting' margi monego bed ni gitimo, gik monego bed ni gitimo ne jo county magi mano yierogi. E thuolo gi te nitiere kwan joma chuo mani malo 200 kata kanyo koro en 274. Mano kwan mamalo ahinya kirango kod kwan mag joma mine makoro nitiere od bura. Kirango kanyo jogo moyier mowal gi jogo mantiere e county, jogi duto ka irango gi nyaka sani gintie kanyo jok maromo kanyo 75. En gimoro minyalo wacho ni en kwan moro ma nyalo bedo idho malo ka dipo ni county cha ne onge. Sani kirango gintiere gi duol magiyudo. To mana Joyce bende kapod wadhi mana nyime, wach mar od bura ni kirango kanyo nitiere speaker mosebedo katayo od bura. Mano kanya wacho kanyo JB Muturi mosebedo kanyo are higa mara wach kanyo ni higa mara 2017 ka entiere kanyo. Kitemo rango kata osebedo kanyo e telo 2 mag sirkal mar Jubilee are no chaki nyaka sani koro ka otieko. Nitiere kwan mopogore gik mosekalo, wacho ni paro mag chik kata bills mosebedo kanyo ka oyudo e kombe kendo mago maromo 339 magi te osekalo kuome. Kendo nyaka sani gima ntiere en ni osekawo bunge kata od bura ka ntiere okang' moro minyalo wacho ni oganda ne paro ni romo ok nyal timore e kinde mane gigo te timore. Kendo biro mar midhusi mar corona bende obiro kapod en mana en motelo ne od bura kanyo kaka speaker. Kendo omenda ma jogi tene yudo en mano tayo kirango pok mag omenda madhi e county, mano mag nyabedo madhi e kuonde chung' od bura, mago mag CDF mano mawuok e national government. Bang' lal mag jood bura mopogore bende osebedo kacha mana ka okonyo kata jogo mabedo kata ka control wechegi mag budget osebedo kotayo gi e yo moro makare. Wacho ni thuolo ni duto ka koro od bura mar 12 ni rumo, nitie gik moko ma ibiro pargo JB Muturi. Kata kamano waseneno ka osebedo kotiyo e yo makare e od bura kacha kalure ni bedo speaker e od bura kacha ok en gima yot. Ang'eyo ni kata in wasebedo ka waluwo machiegni kit twak mosebedo ka timore e od bura kacha. Wayudo ka seche moko jo od bura moko bedo garori, moko cha bedo nyaka golo nyaka koko, moko waseneno nyaka ka dhao siko ka muoche od bura mamalo kacha. Matene ni nyaka kinde mosebedo kotayo od bura makamano en tich
matek ahinya. Kata kamano ka koro en speaker ma waseneno nyaka sani en bende koro osedonje wechego mag siasa. Kata kamano wanyalo mana ng'ise ni osetemo kaluwore ni bedo speaker ok en gino mayot ahinya. Tayo jogo maponono nyalo bedo rori kodi kata pachgi paro nyalo bedo mopogore kaluwore ni kinde mathoth gigo makeloga kata tulo makoni kod kocha e od bura gin ga mana gwenyruok e paro mamoko. Mana kamano nyakoro magi jwang' yud gazet mar The Standard imed ng'eyo gigo mathoth ma nitiere wanyawacho kanyo mantiere gazet mar The Standard kaachiel kod mago mabende omi pek wadarango kanyo iteno mar 6 nitiere governors 24 kaachiel kod senators madhi kanyo 10 makoro wuok oko madhi laro kombe mopogore opogore. Wacho kanyo ni sani koro nitie senators 10 mowuok oko madhi laro komno mar governor. Ondik gi mana kanyo iteno mar 6 wan kanyo gi James Orengo madhi laro kom governor ma Siaya, Sam Ongeri dhi lare county ma Kisii mano gi otikono mar duond burano mar DAP-K ka Kimani Wamatangi dhi laro kom mar governor ma Kiambu gi otiko mar UDA. Irungu Kang'ata noyudo puoth madhi laro kom mar governor Murang'a. Johnson Sakaja kaachiel kod Irungu Kang'ata dhi chung' kanyo gi otikono mar UDA ka Johnson Sakaja dhi laro kom mar governor e county ma Nairobi. Piny kanyo nitie mamoko bende Joyce. Piny kanyo wantiere kod Mutula Kilonzo madhi laro kom mar governor e county ma Makueni. Wantiere kod Susan Kihika dhi laro kom governor e county ma Nakuru. Ochila Yako dhi laro komno e county ma Migori mano county komno mar governor. Cleophas Malala dhi laro komno mar governor e county ma Kakamega kaachiel kod Charles Kibiru madhi laro komno e county ma Kirinyaga. Nyaka sani koro waneno ka senators owuok wanyalo ng'iyo ka moko kuom gi ne gin senators sani koro giweyo bedo senators gidhi laro komno mar governor kaluwore ni komno mar governor en kom maduong' ne mano mar senate. Ponono gineno ni e senate kanyo koro gihingo giteme mano mar governor gita jopiny e yo makare. Yo makare kanyo akia ka yo makare gima onego bed ni wakete to jogi nyalo bedo ni en mana rango mbi nikech koro ka intiere kacha ichalo ine jatend county inyalo ketie e rapim machal gi jatend piny ma jatend piny ochung' ne piny te counties gi duto 47 kirango en bedo kod teko kaachiel kod yudo nitie kacha security mabiro mapek arita yudo yo moro makare kendo nitiere wacho ijatelo iyudo omenda mathoth kawuok malo nyalo bedo ni jok makama gima dhirogi ahinya nyalo bedo ni en tich ne oganda to jomoko nyalo kawe bende e okang' moro to giwach ni ok en tich ne oganda yor yuto en mana tich ne jopiny to omuom madi madonje ofuki. Ka nitiere jotelo mamoko bende mantiere wacho kanyo ni governors 24 makoro dok laro ng'wejno mano ting'o kanyo Anne Waiguru ma Kirinyaga ma bende ne oseyudo puoth gi duolno mar IBC. Nderitu Mureithi ma bende jakoma mochung' ne campaign mag Raila Odinga mane Azimio la Umoja bende ne oseyudo puoth kuom IBC kendo kanyo dhi laro komno mar governor ma Laikipia kaka machielo bende Kitui governor Charity Ngilu bende koro dhi laro mondo doge komno mar governor e tielo mar 2 kaka machielo bende nitiere Nyandarua mano Francis Kimemia gima notimore kanyo Cecily Kariuki mane en jatend migawo ne ogwetao kadhi laro kom kamano ma bende ne ogo bade piny nowacho ni koro Kimemia dhi laro komno gi otikono mar Jubilee ka gintiere kanyo ni gichopo e winjruok kendo gidhi chung' kanyo e county no ma Nyandarua. Nitiere governor mamoko bende mochung' kanyo tielo mokwongo ne wasewache kanyo ni wan gi Anne Waiguru ma Kirinyaga dhi chung' kanyo kod otikono mar UDA ka West Pokot mano governor ma West Pokot John Rop Lonyangapuo dhi chung' kanyo gi otikono mar Union Party ne owuok e duond bura mar KANU kendo duond bura mar KANU kanyo ne mane duond bura manotere mondo bed governor ma West Pokot nowuok kanyo kendo odonjo e duond bura no mar Union Party mano Kenya Union Party mano KUP manyaka sani ene modhi chung' kanyo ka Stephen Sang ma en governor masani ma Nandi dhi chung' kanyo gotiko mar UDA ka machielo Liki Nyanjui noyier kacha gi duond bura mar Jubilee kendo mane ma pod dhi go koso dhi gi Ubuntu en gimoro ma dhi neno kanyo ni odhi chalo nade sani wach mantie kanyo en modhi lare kanyo gi otiko no mar Jubilee kodhi
laro kom mar gavana. To Cleophas bing'eni ng'wech mar laro kom gavana ma sani dhi mbele pacho kae. Bende oseneno ka governors moko ne ntiere jogo ma ponono negi yombo godo komno e tielo mokwongo. To sani mano kowacho tielo mokwongo ponne higa mar 2017 to ne gin tiere kod jolupgi. Moko kuomgi sani koro oloko. Jolupgi koro omanyo jolup manyien ma bende gin tiere godo e ng'wech machalo kamano. Akia ni ponono giparo ni jogo mane giringo go e ng'wech ponono lok pogruok e paro bende momiyo koro gikawo okang' machielo mar yiero jolupgi machielo. Kaloni ni jalup gavana bende nitiere mana kod teko mage moko. Iwacho ni ene ma ponono ka gavana ok ti maber to nyalo chwalo kata twak makamane county assembly kendo gavana makamane nyalo thichoko. Moko kuom governors bende waneno ko yiero joma mine kaka jolupgi ka luore ni sani koro e siasa ma pacho ka itemo sera ahinya joma mine kiwacho ni joma mine ema ntiere kod kwano mbulu mathoth. Koro kila jasiasa ka jasiasa dwano yud support kata idwane oyud support mathoth ahinya kuwuok kuom joma mine mar mondo mi gilo kombe mopogore opogore mag siasa ma bende gilaro. Gima diere manyalo wachore nyaka sani nitiere jolup governor. Nyaka sani ginyalo bedo jogo ma wanyalo wacho ni osebedo kacha ka siro governors mopogore opogore. Governors mamoko osebedo ka ido sir kawuok kuom jolupgi kendo giseneno gi kacha kaka jok mapiem kodgi tich ka giloso mbi margi mondo mi kachopo yiero maduong' gi en bedo wuogo dhi otem manyo governors manya bedo ni ochung' ochung' kod jolupgi nyaka sani kata jolup kod jolupgi mochung' kod governors nyabedo kanyo ni kaunti ma Kisumu waseneno kanyo Daktari Owili kapod ochung' motegno kod governor masani ma bende pod odhigo nyaka debe e yiero mabiro. Nitiere moko moweyogi kendo wacho ni nyaka sani governor mane an go kacha awil deputy na mana go kacha ka jalupna awile kendo nyaka sani amanyo ng'ama chielo manyalo konya chwalo lek mar county lek mara man go ne county mopogore opogore ochope yo moro makare. Kata kamano bende irungu ka ng'ata makoro dhi laro kom mar governor Murang'a ma bende jalupne ne en Winnie Mwangi mane liekore ni nyaka odiochieng' manyoro kane koro ipuodhe nonego many jalup machielo ne osemanyo moro ma oyudo makoro Winnie kata kane Winnie ne loso odiochieng' nyoro gokinyi kata kadena odiochieng' mokalo gima ntiere ni Winnie koro ok bedo kode edebe kaka jalup. Nitiere okenge moko moketi mag chike ma nyaka bed ni ochopo mondo mi bed jalup governor. Ka dipo ni nokigweta weyo madwarore gi chik mar Kenya idhi yudo kanyo ni okine okang' moro makare mar chung'. Cleophas Malala bende nokawo jal moro mamiyo kendo wanyalo wacho kanyo ni ng'ama nokawo en ng'ama nigi lony e wechegi mag somo bende kanokawo daktari kata profesa oketo kanyo kaka jalupne. Gima duong' ma gineno kanyo en ni an anyalo bedo na jasiasa tadwaro jal manyalo somo na paro mopogore opogore kata sectors mamoko kopogore gi siasa nikech kata gintiere kaka jotelo mag county gima duong' ni idwaro kata jogo miluongo ni administrators gin jogo manyalo bedo kata mondo chwal paro maliw e sectors mopogore opogore margi en mar neno ni gigi duto ochope kare. Tim ma gidwaro ni okete county ka county gin gimoro ma imedo mana chwala okinyi ka okinyi gigo duto magitimo. Nitiere wach ma bende itoboke mar 7 Cleophas kapok wadhi itoboke mar 7 piny kanyi itoboke mar 6 governor e county ma Kakamega mano Wycliffe Oparanya sani koro dwaro ni jalno ma ponono biro kawo telo kowuok e lwete mar mondo mi odhi mbele kod ting'o mano chenro mage mag dongruok mano mar bilion 94 bende osebedo kotimo ka bende wacho no osetimo dongruoge mopogore opogore mano e county ma Kakamega masani koro okweyo jalno maponono biro kawo telo kowuok e lwete ni odhi mbele kod chenrogo mag dongruok ma bende osebedo kotimo weche mopogore opogore. Nitiere kanyo weche mag pur, weche mag gero apaya, weche mag neno ni somo dhi makare ka bende wacho ni gisegero kuonde somo mago mag nyithindo mag ECD manyalo romo 916 ma bende osekonyo e neno ni jopuonjre mathoth ahinya maderoma 76,469 onoyudo somo e yo makare kin higa mar 2013-2014. Omiyo jo county ma Kakamega ka yiero ng'ato wang'ni onego bed ni giyiero jalno mabiro dhi mbele kod weche mag dongruok e yo makare. Mana kamano nyakoro mage jwang' jotelo duto gin gi lek magi wacho ni projects go duto kata chenro mano chako e county mare oneni jal ma kawo kare obede thuolo manyime mar dhi nyime kod gik makamago mane ochako ka koro kanyo mano paro mar Oparanya ite mar 6 dhi yude kanyo ite mar 7 wach manti kanyo kiawo mtata koro wacho kanyo ni jogo mantiere kod wacho ni
chilo mar mibadhi osebedo kamienogi, gibedo gi historia marach, gigo ma gisetimo kinde mokalo ma ok ni kare kata e nyim oganda. Jogi te onego bed ni igeng'onegi kendo gichop machiegni gidebe ka ji ochomo yiero. Wach ma kamagi ne wacho kata odiochieng' manyoro, kendo wasebedo ka wawache pile ka pile. Piny maru e chenro mar ru piny e twakwa ka watemo mana somo weche gi ne oganda. Inyalo wacho ang'o weche machalo kamagi? Jogo moseyudo puoth gi duolno mar mochung' ne yiero IBC kata doko ni nochwal nyinge gi duolno mochung' ne rango bithruok mar oganda kaachiel kod weche mag mibadhi. Aparo ni jogi onego bed ni nono maber. Kuom wacho adiera, jogo ma ponono osebedo e telo e pacho kae, to chin mibadhi osemienogi e kinde mane gitelo ne sectors mopogore opogore. Koyiergi kendo, kuom wacho adiera, podi gibiro dhi mbele kod mibadhi ma kamago. Omiyo onego bed ni dino negi rode duto. Mano kochakore kod EACC, mano duol makedo kod mibadhi, onego ginywak lwedo kaachiel kod IEBC, mano migawo mochung' ne doho. Onego bed ni ginywako lwedo gino ni buche ma kamagi okasgi e doho kacha mar mondo mi ng'ani oyud adiera. Ka en jamibadhi to ng'adne bura mar adiera ni ng'ani nigi mibadhi kendo nwan gi ranyisi moromo. Omiyo ok onego bed nochung'. Gino momiyo IBC ponono miyo jogi otiko, giwacho ni bura ma kamae ponono nitiere doho pok ong'ade. Koro jalni pok wang'eyo, tiwacho ni you are not guilty, you are innocent until proven guilty. Mane momiyo IBC kawo okang' mar miyogi kata otiko mar dhi laro kombe mopogore opogore kaluwore ni pok oyudgi adiera kod ketho. Wach ma kama nyalo mana timore ka migepego duto onywako lwedo kendo buche mag mibadhi okasgi e doho kacha mando jogo ma mibadhi mieno one kaka ikawo negi okang' mager kata okang' mowinjore kik gilar kombe mag telo. Mana kamano nyakoromo gi jonge wechego mag siasa. Warang'ane ite mar 22 mano nitiere e kaunti ma Siaya. Warang'ane gima timore e kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono. Wach momipek e gazeti mar The Standard mano ito oboke mar 22. Wach mantiere kanyo ma warango kapok wadonjo e gazet machielo mano mar Daily Nation. Mogik warango e gazet mar The Standard en mano matimore e Siaya. Gavana masani en Cornel Rasanga, mano gi duond bura mar ODM. Kwan jogo mane ogoyo mbulu, jogo mano ndikore kaka jogo ombulu yiero mokalo ne gin 457, 957. Jogo mane ogoyo mbulu ne gin 380, 185. Kuonde chung' od bura mantiere kaunti ma Siaya gin 6. Ng'wech masani ma wachomo wadhi yude kanye, wadhi yudo kanyo ni en James Orengo mantiere kanyo kalaro komno kaachiel kod jal mochung' gi duond bura mar UDM, mano United Democratic Movement, mano jaod bura machon ma Rarieda Nicholas Gumbo. Nyaka sani ka itemo range ng'wech dhi chalo nade. Nitiere jogo bende mochung' kar kendgi, mano ma oting'o kanyo nyingegi ok oket ka, to nyaka sani kaka inyalo mana neno Joyce. Ng'wech ma Siaya omakore yo machalo nade mana kaka ondiki e gazet ka? Ng'wech ma Siaya nyaka sani mana kaka iwinjo kaka jo Standard ondike kae ni Orengo sani koro winjo liet kaluwore kod ng'wejno mar laro kom gavana e kaunti ma Siaya. Kaluwore ni ng'wech sani nitiere e kind James Orengo ma en senator ma Siaya ma sani koro lap dhoge ndong' ne komno mar gavana kaachiel kod Nicholas Gumbo. Par ni ng'wech ma kamae en liet ahinya kaluwore ni Nicholas Gumbo en jalno mane obedo nyaka e debe mane higa mar 2017. To kaluwore kod nochung' kar kende to noyudo kwan ombulu manyalo romo 179,368. Gino masani koro ka kinyalo ng'iyo ombulu bende noyudo mathoth, to sani ponono mbi mare nyalo bedo nosemedore e gwengego mag Siaya. Mane momiyo sani koro liet nitiere mang'eny ahinya kocha. Par ni giduto bende gintiere kweth mar Azimio la Umoja. Mano gino maponono nyalo bago jopiny be. Koro jopiny ema koro nyaka lut ombulu e yo mariek. Ging'i manifesto ma ng'ato nitiere godo kapok giyiero jatelo. Mano kane Rasanga ne yombe kanyo gi kwan ombulu moheo kata madhi kanyo 19,000. Nyakoro moge jwang' magi mnyalo yudo kanyo e gazedno mar The Standard. Weche matimore e counties kaachiel gi mago bende matimore e pinje maoko. Gigo duto yudo kae ka sani nitiere ng'wech mopogore opogore. Omanyala koro dhi rakre kod Simbine, ng'wech ma timore Afrika kae. Mano koro en moting'o rekod sani mar piny kata wanyalo wacho ni pinje duto mag Afrika en mentie kanyo ka jang'wech maringo ng'wech owuok ka puth njiri. Kowuok kanyo to mana ng'wech modhi kanyo kod mita 100 kod mano mar 100 kod mano mita 200. Gazet mar Daily Nation ne kane wasekone gigo matimore kanyo. Kwan mag ombulu mani malo en mano mar Raila Odinga ka Ruto ni kanyo kod 38, Gaboro Raila 40 kod
ariyo. Magi mantiere kanyo Joyce, kendo mane makelo wa e giko mar nonro mag gazet Okinyi ma kawuono. Nyakwara Mwenge Jwang' kete mana kama biro en twak mokwongo Okinyi ma kawuono ka warango gope mag piny Kenya ochomo kanye. Japiny in gi ting' mane e gope ma sirkal dhi kawo kata sirkal mabiro. Nan ka kod Joyce Oduor, nyinga Cleophas Oluoch e chenro mar nonro mar gazet. Kik idi mabor, ikete mana Ramogi TV. Donge basically. Bwana binye gimaen 50% en. Message ema poka neno. Yaani mokora unitambui. Awacha en kongo minyio gi pesa ni. Wach mar bet yot kadhako ni ai. Magitang'o.